ni nitiere kama ok oketo maler kendo wuoyo ka chalo ka gima nitie cards moko mopande bo mesa. Mark Nyamita owacho malong'o ni bura mora mora ma chalo gi bura magalamoro mane otimore State Lodge en bura mane gi goye mbaka kanyakla kaka duol mar oganda mar ODM e piny Luo ma otelne gi James Wambura Nyikal ma en MP Maseme. To wacho ni en kaka jagoro, wacho ni en jagoro mar duol. Yena mondo penjo wado Mark Nyamita nito kaka jagoro mar duol bede no seek approval from the chairman, nikech chairman en ng'ama ni malo, be no seek approval from the chairman seche mano tingo delegation ka odhi go e State House kata ka seche mano dhi e State House ka odhi timo follow up mar the project. Nikech owacho kendo makare emomiyo afil ni kad opande bo mesa ni seche mane gitero memorandum gi kane jo Kisumo osebedo ka e mesa karomo kod ker ka wacho mag gi kotelno gi governor marwa mwaluoro Professor Nyong'o, to wacho ni gin ne giringo matek gi governor mare mawuok Migori ka gibiro mondo gimbe giyudie thuolo mondo giket margi. Kane giketo margi kane gin gi governor gi wabunge mamoko magiwuok go Migori, chop nadi makendo koro